Lebede chil kum gigo manokelo pek machal kama eweche mago mag thieth. Omiyo witonge mane ko jegni parboro kod aboro no land kanyo kod jawach mano mabende jatatije mar Vatican nyolando tho mar odiochieng' manyoro e odiochieng' mar Pasaka. Pare mantiere kamong'ere kaka Casa Santa Marta e boma ma Vatican. Giko jirani Papa nyone ayange nyasi mar law mar Pasaka banka nyocho wuok e kar thieth. Kani biro paro kanya kwarom gajwang' ni jatatije mar Vatican toka ne Papa obedo matuo ne gibedo ka gigolo ote pile ka pile mar nyiso jo Kristo chal mar Papa Francis toka ne osebedo matuo kendo ne okete e kar thieth ma tarik 14 dwe mar ariyo higani. Odiochieng' kod odiochieng' okinyi godhiambo ne ginyiso ka bende Papa nobedo kod yweyo makare okenge magikawo mar ne thiedhe nyaka chop ne gole kar thieth tarik 23 dwe mar adek higani. Gisebedo ka iluwe machiegni kendo ging'iyo chal mare kendo iloso kendo inyiso jo Kristo ka bende manyo nene mogik kaka yango ni kanyo en mano manyo nene mogik ayange nyasi mar law mar Pasaka. Omiyo kutendo kod manya korom gajwang' Kenya ka indi bende ntiere jogo magin jogo maleme din ma jokopere. Gesani bishobe mag din mag jokopere loso ayanga gitimo maindi gwenge makadho na mchumbi wawinjane kaka en. Kwamba kifo ni kifo, lakini si kumpoteza mtu. Anaishi katika maisha mengine ya kiroho ambayo ni ya uzima wa milele. So it's like people wanting to say, I wish I died on a Easter Sunday, or I died on a Easter Monday. Easter ni wiki ya ufufuko ambapo tumekuwa tukishangilia, tumeendamana njia ya msalaba, tumefanya ekaristi kuu, tumekesha makanisani. Ni siku safi sana. Labda mwisho na kifupi kabisa, labda mtazamo wako hasa katika uongozi wake katika masuala ya kuleta umoja wa kimataifa hasa katika uongozi wake, unamkumbuka na nini? Namkumbuka kwa jinsi alivyokuwa na kuita viongozi waweze kujali maslahi ya watu, hasa watu ambao ni kama tuwete refugees, watu kama maskini, na uongozi ambao ni uongozi kwa kweli unafanana na maisha ya Yesu. Alijali waliokuwa na hatari zozote zile, wagonjwa, wenye shida. This is legacy. Legacy na alionyesha wazi kwamba maisha yake si yeye kujikweza. Alipokuja Kenya, uliona aliingia gari ndogo sana, sio magari makubwa ya kifahari. Tulipofika Sudan, alipelewa kagari kingine kadogo hivi, anatoka pale anaingia kwenye wheelchair yake, kuonyesha kwa maneno na kwa matendo, na zaidi kuwasaidia wale, himiza watu wasaidie wenzao popote pale wanapokwama. Na hivyo kwamba kama kiongozi tunamuita kiongozi aliyefanana na Peter ambaye alioshwa miguu na Yesu, kuambiwa uwe kiongozi mtumishi. Asante sana. Ni Askofu Mkuu Martin Kivuva katika kanisa Katoliki Kanti. Akoromogi mano kanyo en bishop ma jokopere mabendo chung diocese mano ma kadho na mchumbi Martin Kivuda wacho ni nen ng'atno ma ne ochiwore mar tich, nen ng'atno maluboro winjo kanyo kogo sigana kaka kinde mane obiro e Kenya kaka achiel kod pinje mago mag Afrika. Nen ng'atno mane wuotho kod nyamburko ok madongo dongo mana matindo tindo, kendo ne ochiwore mar mondo mi ne otim tich makare mane oluongene mar bedo pop mar kanisa mar jokopere. Nyakwaro mogo obedo kwaluni